ong'iyo ng'ato nyiso ni ji nyalo bedo mang'eny to en owuon okang'i kaka samoro gin gi kweth mathoth ang' na penje ni to gin kaka kar gi kuonde mag interakte bende giromo mag ng'eni ng'ani to idhi kethonwa gini kata ikonyowa jiwo gini kaka jandiko ma olony ma ong'eyo ni magi gi chike gik ma chik dwaro bende seneno e both moko e ndiko mar mbui kama kata in bende buoke wacho ni no ma to koro kalo ndiko mago to ng'eny nikech apani seche moko jomoko we aduoki chien matin. Yes. Yiero mokalo ni nantiere e campaigns mane the first time mana abede campaign mar ng'ato nani campaign mar baba to tijwa ne digital strategy mokwongo kapok ayie kata tijno nakwonga akono gini ano kadwa ni abiro kona ni awach gima ok en adiera kech mokwongo ng'ami itiyo neno nyaka yore ne nyaka be nimbi iyie gi yore ma ng'ano luwo kapok iyie tiyo ne ng'ato nikech mano bro chuni ni timo gik moko makata in chunyi winjo ka pek go koro mane one of the conditions mana chiwo ni kabiro tiyo ka kikuketa gi wacho gik ma miriambo kata ka ndiko gimoro about the opponent adwa na wacha adieri ngeni seche moko adieri is more realistic than miriambo nikech kidwa ndiko about the opponent nitie gik ng'ato setimo mang'eny ma oko luoyo okochuno nyaka idhi koro idhi extreme moro midwa ndiko gik moko makata in chiemo moro ka nyithindi neno to koro ipenji ni ai baba ka beni in maber adieri koro strategy no seche moko ng'eni ji kawe ka gima blogging no en just a matter of ndiko gik moko ma molilo lilgo seche moko en just about wacha adiera gima opponent no timo moko okoluoyo ma miyo ng'at mi support is a better option molonga machielo no seche moko okochuno nyaka idhi extreme go mi ndik si nyathino timo ng'os jangot inyadhi ng'e history mar ng'ame idwa kech seche moko ndiko no idwaro attack the opponent dong yes okochuno nyaka dhi extreme inyandika adiera mar gik mo timo ma miriambo gik mo timo mokoluoyo history mare CV mare kaka chalo inyadhi titimatima strategy mar gino for the entire month for the entire year nyaki thought process moro nyaka donje mondo koko kindiko kata ka ji ng'iyo to wacho ni ogoyo ng'ato ni lakini wacha adieri okochuno nyaka bed propaganda moko makata in seche moko idoke bang' igni moko ariyo adek tin miwinjo maka chunyi pek alright indiko ka Mark sama ing'iyo adieri mar wach yes iketa adieri mar wach to ng'acha samoro obiro gi weche moko ma ok adieri koro nitiere a rebuttal ka chopo kama koro samoro ng'ato kech samoro jasiasa en gi gino kuom ng'ama omiyo thuolo mar mondo mi ondikne kendo owacho ni bwana gini namiyi to jogi nyorowa in bende nyorgi ma endi en ng'at ma samoro nuwinjori go ni dhi tiyone ong'isi ni nyor na ng'ani mondo mi gol ne moko ka endi winjo bed ni joma ndiko gi pare ang'o mondo okonygi kik gi ndik oko mar samoro gima nitie ma en adieri no ing'eni imbe nyaka ing'e kaka sheria wacho kata ka ng'ati odhiri ni dhi wach kama dhi post gima chalo kama imbe nyaka ing'e ni sheria wacho nang'o nikech sani an advantage manyacho ni an kaka Mark Otani an gi background mar media mokalo higni 15 ngiso ni tiyo e system mar media no omiyo nitie gik mang'eyo about media laws nitie gik mang'eyo about gik ma computer misuse gini wacho data protection wacho koro kata ka in ng'ama onge gi background mar media dhi some gigi matin ing'e sheria matin makata ka ng'ato ng'isi ni dhi kama ing'eni sheria ok bi kawo mdosi ni gima ine mindiko yes ine mebro biro ni ting'eni kitiyo ne jasiasa to ka sheria no maki ok ni obiro konyi obro manyo ma bloga machielo to dhi nyime to in mari ni osetwe nikech ine mane ndiko kendi personal responsibility en mari koro some sheria matin ng'e gik moko inya verify gik moko matin ka gi kacha cha kiki dhi extreme no nikech sama nyingi kethore en mari ok ibacho ni nyinga gi mar politician mondika tich kethore en mana mari kende emomiyo period 1.5 years mane ane politics conscience na en clear gimora mara mandiko bok ibiyudo na delete gik mana ndiko time no te
kata joma ne temo find fault otamogi nikech gima ndiko te en adieri. Nitie nyaka ibro yudo kaka nondike gazeti kao iketo, nitie gima nowacho kamoro indi clip no iketo, in gi baka ma ka ng'ato wacho ni teri e court to in gi baka ming'ise dong gigi te gin adieri. Nikech kindiko miriambo to ng'ato dhi ok teri e court, you will have to prove ni gimi ndiko ni gole kanyo in gi evidence manyiso ni en adieri. Koro gima nyangiso bloggers en niya, some sheria matin. Some joma notere e court magin bloggers notergi gi sheria mane, nitie mane lose court, nitie mane win e court. Ng'e gima nyalo protecti ka weche odhi marach, number 1. Number 2, reputation mari. Ng'e ni ok ibitiyo ne politician forever. Nitie chieng' moro ma koro itieko maru, nikech ng'e ni en tich rumo. Chieng' morumo ni pod inyalo dhi iyud tich machielo ma gik mani post ka ok okethoni. Nikech an na kanyo ta adonje platform na digital platform na miluongo ni Swala Nyeti sani, matimo business, finance gi gigo te. Gik mana ndiko seche ka ok okethona kuma dhiego nyime. Kech kacha dong' nane tich. Nitie gima nandiko ma onge nyaka sani onge ng'ama osewacho ni ni riambo ateri e court. Koro nyaka ing'e ni reputation nitie bang' tijni. Nitie life ni ma nyaka idhigo nyime, nyaka med tiyo mondo ngimani obed maber. Ibed gi conscience ma clear bang' tijno. Alright. Ero kama nanya Otani. Adoga ni Kisumu. Jane, ada penjo